Ramogi TV ber kabisa. Ngane wacho iluongo ni ng'ano? Enure, nyen enure ma kisika. En emiluongo ni Enure Kisi. Enure ka. Erokamano, anto korka nyinga ane denda ni Dr. Joel Denda. Ana wuok nyaka korgi Jossing Sirega. Koro Ramogi berna kabisa. Abe tawinje sate kata na simba ka awinje sate. Erokamano kuom kelo Ramogi. Gi nyinga iluongo na Felix Otieno mong'ere gi nying mar Negredo kawuok e dala mar Kisii daraja mbili aja rongo Kamagambo to Kisii ka kenabire to station mane nitiere ne mana Citizen gine mane dhi mbele to ke Ramogi odonjo to koro Ramogi ni masani aketo kata kumoro mantie ka odanye winjo mar Ramogi chenro mar nyako chiagi ni be mora ke depo ni sawo gik mar news maketo en mana Ramogi omiyo agonu erokamano jo Ramogi umed bedo gi chiorno. Erokamano jo Ramogi, nyinga Ajos Japolo. To an gima dang' awach kuom